mana nyakora mujo mondo akete ler kinde mane Kibaki jatend piny Kenya machon ni apis ne pok adonjo e ofis machako tiyo. Koro nyirigo nok lemwa negilimo Oscar ginok mak matunga gi Morris kendo iwacho ni kamane chal mar wach manyota ma Kisumu ni inene yo machal nade bende jojusi chopo kocha iwinjo jogi maling'ling mowinjo wach nyota ka bende ing'e kelimbe maruto dhi mbele. Adiera makende nyota tang'eyo kendo anto joga pok odhi nyota nikech criteria mar selection ka ne gikawo jok madhi kuro akia owegi oko ne giwacho ni gikawo rowere youth to koro akia ne gitiyo gi yo mane mar kawo jogo nikech wan joga onge ga mosepenj kadwa donjo program mar nyota. To gima dier makende ni kaka jotelo ariyo gi osewacho en adier nikech kwa keto priorities maber ka ker nyalo keto priority mar jo Kenya mbele maber to gik mang'eny gi obro loko kendo obro lokre yo maber ka luore gi wach nyota ma koro timre e gwengewa ma luogi en gima ber kendo bro medo economy mar chal mar gine mar ohala ma areas ma jogo wuoki. Lakini kora penjen ja jogi ni mia pesa moko bedo kata trend in entrepreneurial skills kaka ginyalo tiyo go pesa kata ohala moro manyalo loko kose pesa gi ni mia kaka jatela chelo wajo kaen samoro nyalo migi pesa to gidhi timo go gambling mano mar nyota milose nikech osebedi ka wakelo weche manyien osepuonjo ganda weekend kane wan ka kod PS Susan Auma gino mowacho mar mondo mi akete ler kidhi mbele. Nyota ni miyo rowere mantiere kindiga 18 nyaka 29 nyaka beni sombi ochopo e sekondar kadok piny. Koro kadiponi kitema donjo mbalariany ni nitie kaka gitimo wechegi to kiyude kanyo bede kama ibedo kata mar mondo mi wakoni e ler gin gi ndalo 4 mar timo tiegruok ipuonji kaka idhi timo ohala kendo ikete kata incubation hub matin ma sirkal opango e wards e kar chung'or bura mana medi mana information mondo mi koro kidhi mbele ing'eyo kama non tie to mano kare mano nyalo konyo rowerewa mondo rowere oyud tich to ana gima wacho madier kabisa ni kwa nyalo geto economy marwa maber sector mantie mar transport nyalo ndiko rowere mang'eny kabisa nikech nyalo ne economy mar public transport en economy ma nyalo bedo en 24 hour economy to kwa pango sector ni maber asebedo kae ka wacho ni sector ni onego bed ni pange maber mondo walos tije ma nyithindwa dhi tagre go loka kucha ni gidwaro tije pinje maoko gi ok unyal dhi dwaro tije pinje maoko ka tije pod ng'eny kae wan gi sector maduong' manyalo ndiko rowere mang'eny nikech en sector mantie car wash nitie kanyo mechanics nitie kanyo jo petrol nitie kanyo to en sector maduong' nikech wan watiyo public transport matiyo gi mafuta mang'eny moloyo sector moramora gi contribute GDP kiwango mamalo kabisa. Koro ka ti nyalo pangre kaka jolony wach economy kae wacho ni ko nyalo pango kaka koro economy dhi ka koro infrastructure gine no setimre to mano wanyalo wacho ni ker bro ido support nikech the moment wa pesa donji lwet japiny ofuko japiny to koro japiny ok bedo gi shida machielo nikech en shida ne oseyieng nyathi kisemiyo chiemo boyieng to en oseyieng maonge kendo chiemo bro wacho ni no ywak ni kech kae koro ka pesa nyalo donjo e fuko jopiny maber tapani onge ng'ama nyalo wacho ni adier onge gima timre to gima duong' kabisa en ni kaka osiepno wacho ni wach mibadhi wanene kata wan o affect wa kabisa wach mibadhi to kwa nyalo geto wach ni watiek wach mibadhi gi gik moko mamiyo wastage gitimre serikal mwaneno gin gik mwaneno ok ni nyisowa nyoro kae nywa neno kiwacho ni bilion 11 lal isha koro gigi ka japiny owinjo to gino ludo i japiny kabisa nikech ore kaka nyalo wacho ni ana keto pesa na isha mondo yud chieth to kendo koni ka lokra koni to ni bilion 11 onge koro gik machal kamago kanyalo bedo nok ka timre to ok bi public domain to malo jo Kenya jo piny apan jo piny nyalo winjo at least erokamano ang'eni limbe maruto atudni Morris gimoro kanyo ang'eni Oscar bedwa wacho
ka ok a sound ka